activities are concerned. Jatend migao mar Arita Kipchumba Murkomen oseyo tim mar obila mane picha mar wang' dede omako kadiemo nyamina nega moko kuom jopiny mane tugo pool e kaunti ma Nandi. Kane oloso gi jofwamb weche Mombasa bang' bago romo gi jotelo mopogore opogore mawuok kadho nam chumbi, Murkomen nokono obila mane okawo okang' makamano nyaka to koro rakruok godo kolero ni monj makamano ne ok ni kare. Okoni sani koro girito duoko mar nonro masani dhi nyime kaluwore kod chik manogol kod ogai mar obila, kendo osingo n'obila mibiro yudi kod keth norocho ratich oganda ibiro kawnegi okang' mager. Wizara nyingi tofauti kuhusiana na mambo. The issue of police brutality, particularly the video that we have seen from Nandi Hills, that is depicting some police officers beating young men who are playing the game of pool, and which is dated, estimated to be 10th of this month, is barbaric. It is unacceptable. It's inhuman. It's unconstitutional. It's illegal. And I must say that that is not what we expect of our police service. The question of police brutality is an issue that we must deal with and deal with it firmly. Maromo bunde 11 mane ni e lwet jopiny